Komiti mar od bura mochung' ne chenro mag thieth koni achiel kuom yore mag bero thieth e pacho kae en neno ni tend kaunti kadho paro mar chik machiwo thuolo ne ute thieth yudo muom achiel kachiel kowuok kuom okumba mar thieth ma en NHIF. Kane oloso gi Ramogi TV Mombasa kuma ne gibage romo mar twak ewi chike mag thieth, jaod bura Mandhiwa Martin Owino ma en janyono e komitino okoni nyaka sani kauntis 20 kende pacho kae ndiye emosekadho chik makamano. Moko kuom gigo mawende negi wacho ni bro miyo ber mar wachne ni jotich chwalo pesa mag NHIF magisebedo ka ging'ade osara e wang' sama chon mondo mi gibed gi pek moro. Nitiere assemblies 20 counties ka mosekalo ni pesa onengo dhi e osiptal mothiedhe ng'atno directly moko kalo through consolidated account mar county government. Nitiere 20 of them, 20 counties mose pass that legislation. Kendo yudo ni gitimo maber kabisa. Ka health center ni jothiedhe 20 to gi claim to NHIF oro negi pesa no direct. For example, Nakuru, Manyoso say enact that FIF legislation. Yudo 600 million a month. Kendo improve ginene, or improve facilities. Kore wakwayo ni jowate and other counties mar remaining. Kaluru chik no endo mondo pesa no yud chiel, pesa mar health yud chiel miluongo ni ring fencing.